An gi dakika ma ok ng'eny ne 20 mondo wago mbaka ni. Penjo en ni ang'o gini ma uparo ni kopo ni nitiere kambi madwa biro owinjo bed ni timo. Juliet achako kodi nikech iwuok kuom joma kunyogi. Ang'o ma iparo ni owinjo bed ni kambi madwa biro, awach ni koro kambi mar George Bati dwa keto mwandu ne, awuok e piny ma oko kuom ranyisi, ada keto mwandu na e alwora mar Ramba. Gin ang'o gini miparo ni kaka jomosedir gi japiny ibiro dwaro ni kambi ni nyaka tim mondo kwe obedi, to kembe gi bendo kel teknoloji. Nikech sama gikelo teknoloji samoro nitie jomoko ma bende nyalo sumore paro kaka gitiyo gi teknoloji gi. Makata ka chieng' moro giwuok ni gidok to teknoloji gi dong ne oganda moloyo samoro kedo ni riembo gi. Achiel kuom gik ma adwa ni mondo obed ma clear en gima ne Bwana Felix nowacho. Mokwongo, kambi mawuok oko oteme matek ka gitudore gi sirkal ni gidhi kuma ji onge, kuma ji ok kunye, ok kuma ji osetime investment ma jopiny osethagore moloso to gidwa kawo. To kapo ni gidwa biro kuma ji nitie to winjruok mondo bed gi jogo. Kata kapo ni en bugo mar ng'at achiel mar individual, giwuo gi ng'ato to gibed gi winjruok kaka ginyalo tiyo. Koro mano gin kigin. To ka en kuma ji nitiere moriwore ji mang'eny kaka wan, bende wabedo wate. Nikech ing'eni wan bende ka debed ni joma otelonwa gi, jo chairman gi jogi te omi gimoro, kata wan wawegi dine wang'anyo gi jogi. Koro okwongo tem ni joma kembe ma oko gidhi kuma ji onge. Mar ariyo, ka gibiro kuma ji nitiere, winjruok mondo bedie. Kasto winjruok gi, achiel kuom gi en ni kapo ni ndara rach, olos ndara. Nikech gin gi uwezo mar timo mano. Gikawo nyithiwa moko bende gipuonje. Makata ka chieng' moro gi atwato ni ng'ane noteri sikul kata mana loka gi jo kambi ma owa Amerika, moa South Africa, moa kuma kama. Giwanwa pi. Nikech wan Afrika kar ka nitiere rem mang'eny ma wan godo. Giwanwa stimbe, gigere ute, gigere skunde, gigere hospital. To ing'eni magin tiere Mining Act, gik monego bed ni investors timo, ma bende ok gitim. Koro mago gin achiel, ka gibiro kuma ji onge, gitim development, to bende ka gia, to giwenwa kata mana gik ma gitiyo godo. Iyudo ka samoro ka gia, to giting'o gimoro amora te gidhi godo. Kasto, maduong' bende, ka giwuok kochopo time gi mar wuok, gilos environment no. Kik giwe, nikech iyudo ka kunyo mula, ikunyo bugo kabisa, to iyudo ka jo investors gi, giwa kar kanyo karach, makoro giminyalo time kendo onge. Kasto ji kaka jo China gi, ing'eni joka gin jok ma teknoloji ma gitiyo godo ng'eny, yani ni malo, ma kuma gikunye, onge giminyalo yude kendo bati. Onge giminyalo yude. Tiyudo ka wan gilwekete. Iyudo ka wan wakunyo ma nyithinda, sana nyathina maduong', jahigni 6, obiro biro tiyo kar kanyo, moyude gimoro nikech wan teknoloji ma watiyo godo en ma kawaida. Daily bread, iwinjo. Miyude gimoro ma kawuono kendo kinyi yudo. Gin ka gibiro makata mana higa achiel, gibiro lweko te ma gima dong' onge. Koro wang'iye, government wa oteme ng'iyo ni jogi ber ma giyudo jopiny yudo, kik ging'i mana bunde gi kendgi. Alright. Okwanyo, aparo ni wadhi mana ka watieko. Erokamano. Ang'o ma